Ma Kisumo kama oyudo ni jatend piny Kenya William Ruto nyorwaki kod jotelo gi jopiny e alwora ma Homa Bay gi Kisumu motelo ne limbe mare ma Siaya kawuono. Ruto nyochiwo singo mopogore opogore mag chwalo dongruok e alwora ma Nyanza. Wawinj ane gima jopiny wacho kaluwore kod limbe mar Ruto Kaluo. Millicent Adhiambo, ageno ni koro inyalo winja. Inyalo nyisowa ni to chal nade, jopiny wacho ang'o ewi singo manye migosi William Ruto chiwo e seche mag limbe mare Homa Bay to gi Kisumu. Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi kaka wang'eyo ni tok kane jatend piny William Ruto nowuok e kaunti ma Homa Bay ne oduogo e kaunti ma Kisumu kaendi kuma bende ne onyalo donjo kata dhi e kar jot mar ker ma kaunti ma Kisumu kaendi kuma kaendi nobedo kod romo mopogore opogore gi gavana mawuok e kaunti ma Migori mane Ochilo Ayako kod gavana ma Kisumu kaendi Anyang' Nyong'o. Ne gitwak ewi weche kaka ginyalo keto chenro makare e neno ni jodak ma Nyanza kata Nyanza region obedo kod dongruok mo opogore opogore manyalo ting'o ngima ogandago malo, kamoting'o weche mag apeyni, weche mag chiero kembe ma bende osepodho kuom ndalo buora e kind mamoko. Mago e moko kuom gigo ma bende ne onyalo twake gi jotelo go eko ka bende gin gi paro mar neno ni to ang'o gini minyalo tim mondo jopiny ma kaendi bende oting're malo dongre giwegi. Ka ok kamano, ang' nateri achiel kachiel ir jopiny ma wan go kaendi mondo mi wapachgi ni to gin to limbe jatend piny e alwora ma Nyanza kaendi ginyalo wacho ang'o, bende gimor gi wachno, to gin gi kwayo mane kotenore kod limbe ma ne jatend piny Kenya ma gigombo ni e limbe ne ni endi obed piny owach kod jotendgi mane giyiero mondo gine kaka nyalo konyogi godo machiegni. Nyakwar Mogajwang', abo chako kodi king'iyo kacha mondo mi inyisa ni to in kaka in japiny mawuok e kaunti ma Kisumu, ang'o minyalo wacho e limbe jatend piny Kenya William Ruto kaendi gi kwayo ma in go e yor dongruok mineno ni kobet go twak godo gi jotelo mane uyiero to nyalo chopo kare lek ma usebedo godo? En moro kuomwa wan kaka wan jo Nyanza nikech koro ma tielo, nikech koro ma tielo mar ariyo ma koro ker marwa nyaka nyo donj e tich oselimowa mar ariyo. En ohala mon kendo en morwa kabisa. Mokwongo seche ma koro president nyo obiro koni, koro ochako gi Homa Bay, nochako gi Homa Bay. Otende ma Homa Bay kocha nyo onwang'o ohala jokama. Kendo sani nochako nindo dalawa ma Kisumu kandi. Otende wa ma Kisumu kandi nonwang'o pesa kendo jo Ohera ni otende man kani onwang'o pesa kendo mano en morwa kendo kaka jo Nyanza. Koro wan bende gima wawacho ni waneno ka jotelo mamoko osechako donjo ni mondo koro gibed achiel kod sirikal matiyo. Mar ariyo, mano pod en mana gweth ka korwa. Nwagombo ni mondo president marwa ohala gik mane osebed koyawo kod jatelo mane owuok o mondo oyawnwa gi kik owegi kendo momenwa owinjo kowacho ni obiro tiyo kod ng'ata ang'ata mane ogochone kod mok ogochone. Kendo adier waneno dalili ni adier ma e gima osechako timo wa kendo waneno. Koro wan kaka wan jo Kisumo, warwakuru jatendwa ni kaka nosebiro, otimnwa gigo duto ma otimo kuonde mamoko. Kwaketo koko ni pod waketo ich wang' ma gik mane osetimo, magi ok bi konyowa gi sani. President en mar ji duto, ohala momiyo pinje moko kama omiyo udok, wan be wakaweuru kaka jo Kisumo. Waweuru kod weche moko mag ich wang', walawuru mirima mondi jaduong'wa ma kaka Raila Amolo Odinga. Onge odiochieng' ma Raila Amolo osewachona ni mondo wariemb Ruto kata wadhaw kod Ruto. Koro magi ka wan jopiny, koro wan to wadwa dhaw kod Ruto nang'o to ng'ani okelonwa ohala e piny kaendi. Jatendwa pok owacho gimoro amora, wakawuru ubed gi muolo, warwak president, gigo duto moyaw ka, wamed kwaye kendo jaduong' Ruto waneno dhi tiyo maber. Nikech gi sani pesa nyo osekelonwa e piny ka japiny nwang'o ni Hustler Fund. Mano agombo ni ochak ochore gini matin. Kendo kama wachak waneno maber ni jatelo ochako time maber. Pes jodongo mocho ng'ado, ochako oduogo ne jodongo sani bende yudo. Ya madonga maber, mochako neno dalili mar tiyo maber. Joka ma mae kuma waliw, wang'e gima wadwaro kuom jatelo ni. Wagoluru mirima, wala mirima, odonje nam ka duong'. Mano e kwayo mara ni mondo waridru president, gigo duto mondo wakaw waduto gi kwe. Nyinga iluongo Alphonse Odhiambo, an jatich ma Kisumo ka, amor kod biro mar president kendo pod wamedo rwake mang'eny. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo, in inyalo wacho ang'o e limbe mar president kata jatend piny Kenya William Ruto pacho kaendi mosebedo godo kochako go Homa Bay kawuono en Siaya, miya pachi. An iluonga ni Ochang Commander, an e CBD kae. An gima ang'eyo ni president marwa biro tiyonwa maber bang'e. Nikech waneno ka kata Raila Odinga wuon ma ng'atwa ma ja ODM wadwa noyie ni governors te joma oyier te mondo oti gi sirikal. Omiyo wan bende kaka jo ODM nyaka wati gi sirikal mondo sirikal okelnwa dongruok mantiere e Nyanza kae. Omiyo wakwayo ni urwak president maber kamoro amora mondo president odong maber mondo okelnwa maendeleo e dalawa ka. Mano e gima anyalo wacho. Wan duto kaka jo ODM wayie tiyo kode wate mondo wayud maendeleo. Mano kende. Erokamano ahinya. Katieko, in pachi nyalo chalo nade? Nyalo chung' na mana gi kae nikech chako gi nyingi. An iluonga ni Ogenda Alfred, awuoyo e CBD ka Kisumu Central Constituency. Wamor ahinya gi biro mar president. Kane obiro Homa Bay ji norwake maber ahinya kendo nowuoyo kendo otwak gi jokanam mowacho ni gimoro amora odhi timo. To an bende amor nikech kane oyiere to nowacho ni yani project moro amora manochakore ok dhi chung' idhi tieki. Kata kane obiro ka Kisumu kar ka nyoro godhiambo ji norwake mamor kendo kawuono odhi Siaya kucho to odhi timo ariyo adek. Ji omor gi president nikech en president matiyo. Warwake uru mondo oti mondo wabed gimoro achiel. Ka waketo ok wanyal tiyo. Wan kaka jo ODM warwake. Jatelo nowacho ni ng'ato ang'ato oti gi president. Wadhi tiyo kode kendo wamor ahinya gi biro mare. Wan wamor kendo wang'e ni odhi tiyo kendo odhi timo gimoro amora maber. En mana ni yani gimoro achiel ok nyal tim sa te. Nowacho ni ji obed mos mondo oyaw piny. Piny dhi yawore jodalawa. Rwakuru president, en e president mar to koserwake gimoro amora dhi yawore. Omiyo wan wamor gi biro mare. Koro kapok idhi, kapok adhi ir ng'ama chielo, nitiere gimoro kama ne dhi nyime e counties mopogore opogore. Nyocha to Kisumu ka midendo ni kazi mtaani. To kwang'iyo rochruok mar arita kwe mosebedo e county kaendi, kwatwak gi oganda, oganda wacho ni koso mar kazi mtaani ni ema miyo ojende bedo maonge tich kendo gidonje timbe njore. Be iparo ni ka jatend piny nyalo duoko tich mar kazi mtaani ni to weche njore e county ni nyalo dok piny? E, onyalo dok piny matin. Njore to en mana njore, to onyalo dok piny matin nikech kazi mtaani kanyicho oketi ma President Uhuru Kenyatta nokete ni place manotiyo youth nodhi kendo youth nitiyo maber kendo ka noge randa randa sani kazi mtaani noonge. Wakwayo ker president manoyier Dr. William Ruto mondo kazi mtaani kaka pesa wazee be nodwoko. Kodwoko kamano joma nobayo go ok bi bayo gibiro dok to gitiyo tiyo giyudo gimoro ma ginyalo timo. Koro wakwayo odwok kazi mtaani mondo nyithindo owe randa randa otim gimoro maber manyalo konyogi e ngimagi nyaka chieng'. Erokamano ahinya. Machiegni kida golo pach mana piny, nyalo wacho ang'o e limbe jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza? Kichako gi nyingi. Alwora ma Nyanza, nyinga Joseph Onyango. E, limbe mar Ruto wamor ga ahinya kendo Ruto ochako tich makare 2023 kendo warwako Ruto ahinya nyaka gavana duto norwako gavana ka wamor gi limbe mar Ruto kabisa e Kenya ka. Iparo ni limbe nono nyalo biro kelo dongruok ne alwora ma Nyanza nikech oganda mang'eny mawuok Nyanza to noke oluto ne ombulu? Limbe biro kelo akela dongruok kech sani pod no ji winjo liet ahinya mar Ruto, lakini liet mar Ruto osechako dok piny. Koro wasechako mana rwako Ruto okel gik moko dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakwara Mogajwang' ka ok aketho seche gi e thuoloni endi Milton, kionge penjo moro amora mana ka isewinjo kaka jodak e kaunti ma Kisumu kaendi otwak ka gimor kod limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza kaendi, ka bende gigombo mana ni jatend piny omed kelo negi maendeleo ma bende biro konyo oganda mondo mi odongre giwegi. Ka iwinjo ka gikwayo ni weche njore ma bende osebedo ka ok timre maber ahinya e kaunti ni, ka inyalo duok tich mar kazi mtaani nyalo konyo ojende kata rowere ma bende wuotho awuotha ma onge tije mondo mi ginyal yudo gima gitimo. Kopogore gi mano bende gimor ka gigeno ni limbe ni endi biro nyuolo lemo kata lek kata chopo lek ma gisebedo ka gigeto. Milton, an kuom inyalo dhi nyime kod weche manyien mamedo tucho e mesawa mar keweche e wang' jowi mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, ripot majaber kowuok Kisumu. Wan bende kaka jofwambo wayudo feedback kendo chakre odiechieng' manyoro oganda puoyo jotelo mawuok e gwenge ma Kaluo to moloyo Homa Bay kotelnegi Gladys Wanga kuom kaka nye girwako jatend piny mangeche niya sani en sach dongruok kendo mano en ranyisi maber ahinya jotelo duto moganda Kaluo. Ka wadhi nyime en ni